odiochieng' mar wuok tich tarik 2 mar dwe ni eri. Radio Ratego kokalo e chenro mare mar oyawre ne oyudo wach mar rawera ma jahigni 14 ma jaklas 7 e skund primar ma Magombe e Barokwiri e Bondo sub county mane omaki e kod thuon ma olal godo manoero ma bende ong'ere kod dho ngere kaka abduction. Bang' chenro nieri ne wamako yo ma ochomo Barokwiri Bondo sub county dhiango adiera mar wachno ero ka gima ne omako dhowa ne en ni bang' rawerano ero ne maki kod achudhgo eko ichich ni ne ochuoye sindan ma lalo paro e ler mar ng'ute kendo bang' chopo kode kama ne gidwaro ichich ni ne okete onindo e kind jogo eko ma bende ichich ni ne onegi kod achudhego eko. Ka ne wachopo Mur Malanga ne ochuno mondo mi ne wapenje kama ne wadhiye ni mar ne ok wayango kama ne wach ma kamano ne otimore kata obedo ni ne wang'eyo ni gweng' wuon to ne iluongo ni Barokwiri. Ni daraja got winyo. Bas daraja onde ko bende luon dara mapiny ne. Dara moro ma mapiny kae ni. Joma ber. Tabi ni kodo. Maloyo oro bondo. Kaselo daraja ni tadhi nyaka ginene. Yo na en yo achiel. En yo achiel to nitie dam moro piny kanyo ma nitie kudho maduong' ni. Weri gi singa kuja en gie diere kae. Pro junction yaw ko chieng' iluongo ni yaw ko chieng'. Yaw ko chieng'. Koro kichopo junction kanyo to dog malo. Adog bali bata cham. Dog malo kama kuma gini dog masti manoye. Bas kichopo kanyo to ikendo dala moro kanyo ndi kanyo ni seta kanyo tipo ni kisechopo kanyo ko dala no ni busta da. Iluongo ni Kanyaundi. Waneyo ka wachomo Barokwiri kaka achiel kuom yorege mago mag yudo adiera kaluwore kod wach nieri ma bende ne ochopo manero mar nyathi ma jigni 14 ma bende ne otek nyara kata ne omaki kod thuon kaeto lal godo. Ochop kode bungu moro, kosechopo kode bungu moro to dhi oketi mondo mi oninde kit jogo eko ma onegi. Kendo wuodh nieri oting'a ka achiel kod nyawadwa Samuel Odhiambo ka achiel kod Okoth Japala ma bende en kaka jariembo marwa. Kama giduto jawinjana watemo mar kelo ni adiera makende mar gigo eko ma bende timore ka nderi man Masiaya. Ang'o ma obila timo mar neno ni japiny obedo e yono ero man kod arita kwe makare e kinde mag wuoth ma chalo kamairi kaka jofwambo ne wachako goyo mbaka ka bende wapenjre penjo magoeko ma wan wawegi ne waonge kod duoko margi. Samuel Odhiambo ka keta e ler kaka wanyeri ne obet kaluwore kod magoeko ma en wuon ne oseyudo. Jogo yani omake jogo nentiere probox. Koro chunga ng'ama dwa penjo iseno jomoko molal mada penjo yo. Koro nyathine mane giyudo. Koro nyathine magimako to gikete probox. To chuo yath moro e ng'ute. Dia be koni mano makie. Probox no make na bodi. Boy ruku area ma kusu. Winjo. Boy do area ma kisum. Last year. Akieto ma yenya kata. Probox no do ba yurusi aya. Mo ni tiende de bor ba gare moro sia. To mano ne ngama ngongo. Mano kawinjo da. Bwana mano serious. Wach mar meko kod thuon mar rawera ni iri ka kelo chuny lit ka achiel kod achiedh nade e chuny familia ka achiel kod jogweng' ka adeko mar apisas mag obila ka ondamore mapiyo ka gin moko kuom wechego eko ma bende koro ne omiyo wuok oko mar yango adiera mar gima dhi nyime e masira makamano. Kodong dakika 10 to rom sa 6 jawinjona ne wachopo Barokwiri kendo pod watemo mar mondo mi wayuda ni to nyathini eri ma bende ne omaki kaeto kaw to ket nindo kod jogo eko ma otho e bungu dalagi ni kanye. Watemo mar mi jawinjona kaka timore e kor gweng' gigo eko matimore
wa gi sanieri gi seche malose nieri dong kanyero dakika par to romo sa auchiel kinde mabende wasechopo e Barokwiri ka bende koro warito mondo miwa direction mar chopo exactly at the exact place korgi nyathi nieri mabende ne omaki. Ne ok waol kod penjo yo madhi kor gi Kelvin Onyango ma en rawera nero mane omaki. Ne wachopo skund primar ma Odhach kendo ka ne ochuno mondo Samuel ne ogo simu mar mondo mi ne wayudi yo materowa kama ne wadhie timo nonro kama bende e kaka weche ne chalo but skund primar ma Odhach. Barokwiri ni kan. Hello. Barokwiri ne madwa. Wasichopo kae iluongo skul iluongo wetin nuno. Odhach. Koro oro ridre uru kudhi ma Barokwiri ni Magombe en kimbele kanyo. Barokwiri Magombe. Okay, sawa. Koro dhi kuonge senta moro ni Barokwiri. Aparo ni kung'iyo kuchopo bach kanyo kigo wang'i mbele kibo neno booster moro mbele. Okay. Koni man nyathi moro nyocha lal koni moro. Koro Ai nyoro bende nyo winjo no mak nyithinde. Ariyo bar achuodho koni. nyithindo ariyo manyo magi gin mage. Nya winjo wachne kanya kwara wachne gotieno. No mak nyithindo kendo ariyo koni. To nyathi man okwongo mako na winjo no yude. Muwachona. No nege. Konege. Winjo no yude. Ai nyoro nyo mak nyithindo ariyo. Ma bo chako lalgo. Ma pok oyud nyaka sani. To nyithindo ariyo manyo magi gin ma kidi gine dike nyalo. Ok ang'eyo ni gijoine. Nya winjo no gidongo. Ma gin pok oyud gi nyaka sani. Apan pok oyudi. Pinye koro kange kata nyo yudi gi godhiambo lakini seche kanyo winjo pok oyudi. Okay. Mago bende jo school. Donge gina nyithindo ma jo school. Gisomo kanye gin? Ok ang'eyo. Kae rito jokono somo go Pachka ama Magombe. Okay. Samoro gisomo Magombe. En sa 5 kod dakika 42 kinde mabende koro wachopo e skul nero mano mar Odhach. Ka bende bang' chopo skul Odhach no wayudo ne yo mano nego bende wadhi godo ne ok en yono gino ema bende ne ochuno mondo mi wayud moro mwapenji kata kamano bang' romo kod mama nieri to gima wachako wayudo ni kendo nitiere nyithindo moko ariyo ma bende ne omaki ma ochao lal godo kata ma ochao lal godo nyithindo ariyo ma bende nobedo abducted. Magi gin gik matimore e jawinjo na ma bende kaka Radio Ratego watemo manyo matek anyanto ang'o matimore sana e sub county nero ma Bondo ma bende koro meko mar nyithindo kaachiel kod lal margi timenewa. Bang' riembo kuom dakika 18 kendo bang' wuotho mano kaowa seche 2 ne wachopo Barokwiri Magombe e dala gi Kevin kendo bang' chopo mairi e kaka ne weche ne chalo. Kanoromo sa auchiel ne wachopo e dala kod nyathino ero kama bende wuon gi to ne wayudo ka wuok odhi shughuli mamoko magoeko ma otendore kod wechege mago mag somo. Kata kamano jawinjo na gima bende ne wayudo ka ne wachopo ni jogweng' niri ne ni kod luoro mokalo kane gineno wato ne gibedo kod luoro manyalo bedo ne giparo kata mane bibi wan bende wanyalo bedo achiel kuom jogoeko ma bende mako kata timo abduction. Pas gina joma pas yochunga kando ma bende koro nyiso ranyisi kata chiwo ranyisi kuom kaka gidak luoro ma gin godo kaka gin e gwenge gi kimago mag Barokwiri. Bang' chopo e dala ne wayudo ka dhoudi duto olor kata kamano ero bang' duong'o kendo luongo rawera moro ne oyawo dhot kendo wuok chung' gi e dhot ka e thuolo mar seconds 15 rawera machielo ne ochako oyawo dhot mar ot machielo matin ma anyalo wacho ni ema ne jikon mar dala noero. Machielo mane nitiere ot ne oloso kodwa ka machielo noero to ne odok kendo olorore e jikon ginoero ma nyalo bedo ni chiwo ranyisi ne nyithindo gi eki ne onyisgi kod jonyuolgi ma bende ne ok wayudo e kinde goeko mondo mi ne jobed mana e ot kendo olore kuro. Bang' goyo simu ne wuongi ne uluongonwa min nyithinde ma bende ne owuok kendo leng'ore matin kapok min nyithindo gieki kane ochopo ne wayudo jaduong' Paulo Mateto Nyaonde ma en kwar rawera nieri ka
ne achako goyo kode mbaka mar yudo maling'ling' mawiye kuom gima ne okelowa ka eri. Kuru jabodaboda more monene kako chalan. To mo kuri kapusa. Nyathini. Kuru ting'e nyaka kambacho kuro gitiene nyaka ka. Nyathi obiro ko buogi abuoka. Buogi. Nobedo gi buok sana? Kada nobuok. Kada san pud dende ok ber. Mae to kunwang'e ka? Apoko gin. Sawa. Mama gi bang' dakika manok ne ochopo e kweth mar joma mine mamoko buora ka oting'o mago eko ma ikgi oniang', mago ma hikgi nie diere, to kod mago eko matindo kaka achiel kuom yorego eko mago mag neno ni arita kwe mare nie yonero man makare. Bang' dakika manok ne orwakwa e ot kendo bang' wacho ni wan ng'ano gini to akanye to kod gima okelowa ne oluongnwa rawerano ero mondo mi ne walos kode. Jodalagi eka moro ka moro temo matek mar mondo mi ite omiye gima ne otimore ne rawerano ero. Kelvin kachoko chir duto kendo nyiso Ratego Radio matek mane okale e lweta chudhege eko mabende ne tiyo kod nyamburko mar Probox manero marachar e mahundo mar ginero. Nadhi school to adhi machopo tok school. Kase chopo tok school to aparo ni wiwi gi pencil gi bik. Kere mana duogo gaom. Kachopo mbele kacha. Taparo ni nyathi moro nitie gi bike school. Ago madok. Kachopo ndara kacha. To gari moro biro tabaro ni. Kaka mendo bare obe kako mendo biro ira kony. Mamagi eka nyiso Ratego Radio kaka ne oyudo lipot maka oparo machalo kamano ero to kod gima ne otimo. Ka ne winjo wach mar lal nyathini eri, ni winjo nade seche mane yudo wach ni nyathini olal kata omaki? Ni confirm immediately ni omake kusere kaka ne yudo report? Nyathina ni sama na winjo wach ne sa 11 odhiambo nikech na onge na dhi tich moro. Na winjo wach kuom nyithindo mano e school ka penja ni min dadi ero nyango. Tanyiso gi no nyango dhi school to gi nyisa ni min dadi nyango ku dhi school. Ema gi nyisa nyithinda dek. Aya chako utabiro kae. Taga gachonga piny talemo bang' lemo tagocho ne babagi. Babagi be newe ni wachacha kech babagi no nene ku dhi school. Ema bang'e ka babagi usibiro to penjo nyithindo go bang' penjo nyithindo go koro wachako go sim. Wago sim kamora mora. Ok ne wayudo duoko. Banka ne osemake moselal nyeri. Bentie simu mora mora mano yudo kuom ng'ata matemo maybe kata mana dwaro pesa moro kuomu kata matemo nyisou ni wan jok makamagi ikiwa mako nyathi wadwano tim kama mondo mi kowe. Podi. Wuongi ma bende ne obiro seche manok ka bende kawo thuolo makende mar nyisowa gima ne otimore. Nyathina nomake kadhi skul Magombe tich ariyo tarik 27. Koro ne wadhi go report e skul, kwa e skul, koro wadhi go kam gene got matar. Process mane wadhi go got matar ne waromo gi nyathi ka koro duogo ibaro kwere. Koro kwa penje ni to iya kune to okone wa na nya usenge to wapenje to usenge ne ichope nadi to konwa ne jomoko no make tok dala ko wa school ubiro mo pencil no domne. Ne winjo mathoth kuom meko kod thuon mar rawera nyiri sabkod ni romano mabondo. Nadhi school to adhi machopo tok school. Kase chopo tok school to aparo ni wiwi gi pencil gi bik. Kere mana duogo gaom. Kachopo mbele kacha. Taparo ni nyathi moro nitie gi bike school. Ago madok. Kachopo ndara kacha. To gari moro biro tabaro ni. Kaka mendo bare obe kako mendo biro ira kony. Akikibari ma okitudri kodwa kendo odiochieng' mano makiny sama kama iri mondo mi waleri mathoth ni to ang'o mane otimore ne rawera nieri bang' kane osechudhe ma okete nyamburko nero ma olal kode nyamburko nero mano mar Probox. Ne nyakalondo mar Ratego ondamo ka en 98.1 nyinga en Elfas Guyam.